Duol mag rochruok mar ratich oganda e Kenya National Commission on Human Rights dwaro ni sirikal mondo ochul jogo duto manoroch ratichgi kendo ni gine giyudo ratiro kaluwore kod chik. Ka olose kinde kete anga lipot margi e wi chal mar arita mar joked ne ratich oganda e pacho ka. Samson Omondi, ma en jalup director mar duol mar KNCHR, owacho ni chudo en gima kare, kaka kamano dwaro bende nitiere mar neno ni jogo duto moseroch ratich yudo ratiro kendo nying jogo manonegi ka kedo ne ratich oganda oket kaka ranyisi mondo mi oganda otimnegi rapar mowinjore. Kenya National Commission on Human Rights bende oyango ni kata obedo ni piny Kenya en achiel kuom pinje manoketo kogi e rito ratiro mag oganda, sirikal ma pacho ka emotelo e opara manyime e njao ratich oganda. I think, and I was giving this context so that we get to know that, our victims of human rights violations are not just arising from police brutality. And our victims of human rights violations did not start from being from 2017, or when we had the Gen Z protests, or from the recent Sabasaba demonstrations. So I think the question we need to ask ourselves, and I think the approach the Commission is taking is, we need to look at compensation within the broader concept of reparations. So reparations comes with accountability for human rights violations. Reparations come with acknowledgement. Reparations come with compensation. Reparations come with memorialization. So it's a big concept. On paper, Kenyan Constitution and its ratification of international treaties create a strong foundation for human rights. However, in practice, the defenders still face threats, intimidation, arbitrary arrest, and in some cases, violence.